live chenro mari mar kuku mar wach e tielo mokwongo higa ni mar 2022 nyadendi Grace Akumu chungo manyo kom lero mar bedo woman rep e Kisumu County. Siasa ma Kisumu chalo nade kaachiel koda gi chung mare ang'o ma okele agula ang'o miyo kom ni eri osedware thuolo mokalo chino onoyude kendo sano chako dogo chung kendo mondo mi oyude ang'o miyo nojwang'o party mare jomoko wacho nojwang'o mondo oduoge Azimio la Umoja jomoko wacho nojwang'o nikech nokonyal dhi gi party mero maber kaachiel to koda gi dwaro mar Raila Amolo Odinga ma chiwo direct nomination kuonde moko kaachiel to kod consensus goyo mbaka e yiero gik matime gin weche mathoth manyako goyo mbaka telo mar joma miyo ok nyalo weyo to nikech en ng'at mamiyo min Nyakach min Kisumu County live chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno idhi nade mom ali maber yes kendo Nyasaye rita amor mar duogo e wang' jowi mar Lolwe TV kendo yie ni kare jokanyanam neno wang' jowi kendo gihero happy new year ususedi ahinya makoro sana happy new year donge wakae apani it was August last year mora bor koro be pok obudho ahinya but goyo mbaka gi jowa to ber kamano ang'e pachgi ambe ging'e pacha piny wacho ni imanyo piny en adieri iseba kidi funguozi podi asebayo kendo August no bende nyiso ni aduoge odwa ni mar ODM dalau ka jo piny owacho ni mama duoga karwa ka to nyaka winj mana wasi nikech onge kuma dadhiye maonge gin koro aduoge ODM kaka nawacho ne last year August kendo ane iye ka kendo achung' kaka Kisumu County woman rep asebakindi ok dichiel to iwacho ni sa Nyasaye ber Nyasaye ong'e sani kaka dhano ok sa Nyasaye kendo wacho na raka ni ok arakane omiyo an jakinda to kendo ok ang'i chien nikech ang'eyo mano kaka jakristo ni ka Nyasaye ochano ni to ogoli kase buro chunyi to keti kama idwarono omiyo jopiny tagonegi erokamano jo Kisumu County kata jo Nyakach ndalo mana chung Nyakach gisetimona ng'wono ma Nyasaye mondike polo ber ayie kodgi nikech ka ji ogocho ni ting'eyo kendo ka ok gigocho ni be ing'eyo kaka nogochi ni to kiyudo kom nikech sami goero kamani kugochi ni ting'eyo to ni yudo kom nogochi ni nikech ne giywak moloya ne giywak moloya ni mama tang'o motimore mane wamiyi kura ni ji ok nyal ywak ni tung piny kocha kendo kibiro koni en the same to kae to ka gibiro odi to gibiro ywak ni mama tang'o motimore ma wamiyi kura machalo kamacha cha kane wariedo ine mane wang'e ni wayieri momiyo wache nomination kancha baba wacho ni wang' ni dhi bedo maber na yie kode nikech asere mana kaka oserem no en be ineno ong'eyo the pain mar ka ji omiyi kura nikech en be ji osemiye kura 2007 mang'eyo an awuon 2007 2013 2017 koro odhi miye the fourth shot ong'eyo ni litno chalo nade kama kudho chwaye gono ambe kudho chwaye kanya ng'eyo ni chalo nade omiyo kowacho gi dhoge owuon aminie to kendo sani okelo lokruok maber ma kendo adwa na kawo thuolo ni mondo anyise joramogi ni joka nyanam ni changes kata lokruok ma party ma otelnegi jakom party leader jakom fifth president Raila Amolo Odinga gin changes mabeyo pinje moseyudo maendeleo kisiasa kata pinje mochwiny kisiasa kama ne kaka gitimo nominations kata yiero direct kata winjruok no kata actually ariyo go kende direct kata winjruok card carrying members mag party no mana mana president adeni munda dia bie manero to nikisano kaka woni rako law party by the way nyaka komano mara Azimio la Umoja mara Azimio la Umoja gima nyaka bende wapenjere ni to ni chung iwacho ni nogochi ni to kodhi maber kendo chaki dogi wuok kendo imanyo kom mar Nyakach kendo sani kodi manyo kom mar Kisumu County woman rep ang'o momiyo ichaki dogi chung kendo jomoko neno ka gima ibagne kata ne bagne imanyo Nyakach wewe ichaki dogi manyo Kisumu County ichunga kama mana manyo Nyakach no na wacho ni ya mine ma onego bed ne yudo pesa mar CDF mar mondliete
kata nyithi kiye ka ng'eny gi atamalo 90 ne ok yudi. Ywak ni mama in ema kidhi tinyalo konyowa yudo gini mondo wayud pesa ni warit go nyithindo waritre godo. Koro nyaka kucho ni mine ma bari dongo moloya ni ma yudo pesa ni to gin gi chuo gi be kendo be sababo ni gin gi tije. Koro naneno ni e kom mar women rep asodie malo last 2017 last elections nachunge kom ni nomboda matin to nyalo wacho ni kendo en bende ywagruok mosebedo mang'eny momiyo kata ka chung sani to ji majiwa ng'eny nikech ging'e ni kura ne gimiya kendo pod gidhi miya. Ne ging'eyo ni gima jakom rekebisha ni emosebedo chandruok. To gionge koda gi wach ka nitiere wach bende di kura ng'eyo. To kata sama ne an gi party nacha dine gigona go koko gianyore go koda gitimore go nade ni ogidwar kiang'o to ne giwacho ni mama sa party to podi kendo kane awe party no to giwacho ni mama timo maber kabisa mar duogo e odwa kae. To mano ema wacho ni siasa mar ok en raia ni ema ok ne ber party ni gineno to ging'eyo ni Kenya siasa igoyo kikabila ma en gima rach ma anakwedo kabisa ni Kenya kadhi mbele kendo ang'e ni jakom manyalo rekebisha mano ka Nyasaye oyie yiere president ang'e ni yiere nikech sani vikwaso mang'eny osegole nyime oko. Koro koyiere to en singli nikech en ma jo Kenya winje mang'eny en ema nyalo loso gini mondo bed ni siasa ma Kenya igoyo moko uhusiana gi kabila matiende ni changing the constitution en a big fundamental change ma kokelo to waya legacy manyaka chieng' ma koro ibiro yier ji based on issues yiero president on issues not ni kabila mane oriwore gi kabila mane ma ji go kwan ni kokel kabila ni to med gi kabila chaka mano biro mana duoko wa chien kaka oseduoko wa chien ndalo duto ok nyal tero wa mbele kisiasa. To ka ok wanyal dhi mbele kisiasa tiende ni ok wanyal dhi mbele kiuchumi. Pinje modongore te kata manie nafas ma mbele ong'ala ma mbele mar dongruok kiuchumi kaka South Africa mano e kaka giyiero. To pinje ma mosedongore kaka Amerika gini Britain, France, Germany gin bende mane kaka giyiero. Ne gisetemo makoro ncha watimo chon makelo koko mang'eny mane gidhuro piny ni rach. Koro ka jakom Nyasaye konyo dhi odi orekebisha nwa mano okele referendum ji oloki mondo wabed gima nyalo miyo wadongre kiuchumi gi kisiasa. Sich milose gima nyalo miyo wadongre kiuchumi kod kisiasa to kod party mari mane weyo to kod konieri. Jomoko penjo ni to ne uso party koso ni chiwo party koso nok ma party kuomi no kawo party kuomi. Kamano ne osendik na barua gi register of political parties ni CCP biro bedo di registered kwa kwate machiel ariyo adek magigo te kanoriedgi to ne gin pages ariyo kata achiel mana mar ariyo ogik pong' page mokwongo nopong' ma barua manigioro ni magioro. Okay. Gigo na adieri to nasebedo katimo giga ka gin gik monego bed ni timo statutorily kata kichik higa ka higa. Yes. To ne koro achurgo kenda nikech ji mang'eny noseweyo chama nikech gineno ni chama machielo ok bitero gi kamoro nikech piny itayo ki kabila mondo waduog wariwre ariwa mondo walu kanyachiel jakom odhi odwaro alliances mamoko monyalo chopo go kucho. Koro kata kana explain negi ber party mamoko to ne ok gine to an be nakono oyo inyalo bedo gi paro to kara yie pod oko ingisa paro ni e chunygi to ok ber kiwuotho kendi nikech nyaka ang' iwuoth mana gi ji. Yacho ni kidwa dhi mabor kidwa dhi machiegni tiwuotho kendi kidwa dhi mabor tiwuotho gi ji mang'eny. Koro naduogo nawinjo wachgi no kana dhi registrar nokona ni wamiyi dweche adek mokwongo tik openja ni be nayudo barua mane gindika ko nayudo to emomiyo abiro takone ni wacho ni kaok atimo gigi te to party bedo di registered. Tabiro ywak ni kiki di register party to kwani ok anyal be momiyo kigoyo sime ni biro to yudo appointment moriere tir nikech kaka ng'ama miyo ok daher mondo adi register party mochak gi dako mochako from the ground
gi ng'ama dhako kata ng'ama miyo, nikech yudo joma mine motegno kamano machako party koa e ground tek. Wan gi mine motegno mbele ka, to gikawo parties manosechak chon ema giringo godo motegno. Mano kiweyo nitiere achiel ariyo kata mago nokawo parties manosechak chon. To in fact magi mano refer to nigi gin lucky gikawo parties manosechak chon. Mano nigi structures up to the grassroots. And that's where she was talking of the strength, moral courage and physical strength. Mar ni chako party idwa wuotho kuonde gite, idwa kaka katiba wacho ni kwa mfano nyaka ibed gi ofise county 24 katen mondo iyud ji madhi bedo ofise nikech ok en ot mamuglo kanyo nyaka bende rent kinyango nangono kata nyaka ibed gi minimum 24,000 members nikech at least per county go 1,000. Ang mibed piny gi recruit themselves nyaka iwuothi noka wuoth kena nwa wuotho gi ji mane ochiwre mwatiyogo. Koro mane na tall order nikech nyaka ibi kendi nyaka itim. Koro nawacho ne ya mine mang'eny onge gi courage mar timo mano. Koro natimo mano kendo mawabedo gi the first count ne wan almost 60,000 members makoro wabedo registered. Bas kaito koro manoko nani koro omiyo di register party ma ochagi ng'ama dhako tekna kabisa kaka an bende jatelo mar political parties nikech chik bende dwaro ni parties ka you bedi at the two-third gender rule. Bendo kar party geki. Ang atel ne organization machalo nade ma two-third gender rule ni idwaro ani onego beni amba push koni mondo timre. To on the one hand adi register parties mag men. Pindu mar koso oyo beni neno ka nitie kuda gi thuolo mar dhi mbele koso gi party ni koso no chopo sa mar mondo mini duog e ODM. Right. Mane mo me I explain man nikech no kona ni omiyo idwa na tim nango nikech kok inyal timo gigi te to koro biro chuna mondo adi register yi. Koro na nyise ni mondo omiya thuolo dweche adek mondo adi amany new leadership mondo endesha party ni. Okona na miyi dweche adek go. Dia idhi many new leaders kwa mano party ok bedi registered. Mane berna ni my effort ok odhi down the drain. Adi amanyo after 2 months kech ko na wuoyo gi ji mondo wabed gi new leadership, new team mar biro tayo party. Tapoka ng'ato gochona ni gima chikona cha an gosiepna moro unyalo biro wuoyo kode Nakuru. So when I went, osiepna happened to be the governor of Nakuru. And that was my first time to meet him. But no doka an effort moro bende no sekethore. But my mano succeed because of in the interest of time mano succeed e mamonda wachi. Wawuoyo to wacho ni oyie ka en bende onyiso ng'amo kelo wani they go between ni en bende odhi kwayo mondo miye time mondo obed gi new team because there's a legal requirement. Ni kata ka leadership change a party there are certain things that must be met. First, nyaka di announce Gasede ma the best-selling newspapers, the wide circulation for 14 days. Kaka chek dwaro ni leadership change. Iko ida local party ni maki karkanyere local party. Local party, local leadership. Local mar party mare live chino mare mar kuku mar wach ka waduogo weche matimore Kisumu County kaachiel to koda kagi wachi ni rima direct nomination obe no chako ngeko chande en owuon ang'o moketa mesa mar matelo ne jo Kisumu County ma en chino mare mar kuku mar wach wendo na en Mama Grace Akumo men nyakach kendo men Kisumu County achiel chino mare mar kuku mar wach wendo na en Mama Grace Akumo ko kod mbaka weche gi mag telo mar Kisumu County weche mag siasa kaachiel to kod moko mathoth mokalo mag iko bende mag duond buche siasa mopogore chenro mar kuku mar wach in seconds per day nikech ano kasa rengo matek ahinya koro sani ine ODM kendo kanyo mar ODM kamano. Koro katieko gi cha wach motelo cha ni natimo mago duto kaka chik dwaro. Kendo en bende obiro gi tine cha chako advertise kendo all the days ochiwo 14 days
kaito kendo en odhi ahead o change the name of the party mano be nyaka chako chief notice ne public People's Party. yeah odhi oloko nyinge kendo chigwan mondo ket kendo ket magigo nitiere gaset ji mang'eny mano neno nitiere gaset nation gi standard waduto e nation gi standard karache kati tero cutting bid approved gi register of political parties ne oluwo chik. Okay, mano fair enough. Gima jo neno gombo ng'e ahinya ni siwuok e party chande nokawe koso ne usekano mar bende selero maber. Sani ride party eri mar ODM. Waneno ka siasa ma Kisumu ka gik moko chalo. Intiere wing mane koso poke idonjo gi wing mari. First of all, kiama giluongo ni line up. Yes. Tier team and bogo tier team nyongo tano tena. Yes. Okay. Andang awachi ni gima jopiny dwaro na yudo ni jopiny dwaro nang'owa gi support jo pogore opogore kaka in one family gi support jo pogore opogore nikech gin gi kombe auchiel magi yiero to samoro kama unite ji e Kisumu County ka en president. So kama kuonde modongi kombe abich modongi inyalo yudo kanyo achiel ji yiero ji mopogore opogore ko kama to gweng' achiel ji yiero ji mopogore opogore o sub county basically like that. Koro demokrasia bedo ni mondo ibe ji room no ni gom na lwenji us pera ni mondo ang'owa mondo ji oyierigo gi sera ni noero. But be that as it may, ana wacho ni mano kare kano ka Nyakawa to diher mondo tim dhano tena ni odogi professor nikech en gi transformational projects mondo dhi otieki. Koro nyaka komi chunye koso jok negi biro but basically koro ka sample out taneno ka giwacho ni oweyo tieki odog dhano tena no otieki koro dang' wach nang'owa nikech amba kuno an bende atela ni owene dhano no otieki. Mano ok tiende ni maybe achiel ariyo adek moko joma tin manyaka be nyalo bedo gi pachgi ok anyalo wacho ni an gi ating'o pachgi e lweta te to dang' awachi ni one deputy governor akanyo ose explain ne gik ma gisebedo ka gitimo gik ma digihero endelea timo to an bende aneno ka ber na ni transformational projects madongo gidwaro time mondo mi itimgi to professor having worked in the national government en gi connections anno ka dang' awachi ni gigi tim gi ng'at achiel nikech national government be ok migi enough resources mamano bende osenenore ni gibira alonde to gitin to ka in ng'ama nigi network ne and having been minister mar national development planning health ineno makata ji nyalo yie ni osebedo ko pursue this NHIF kabisa koting'o pach raia e lwete. Koro ana wacho ni gigi biro lobbying be kata central government to kendo outside national government. Siro ni governor nyongo ember dugi mondo me dhiko mbele. Sire mondo dugi. Ero kama na Mheshimiwa Grace Akumu ng'ato nyalo penjo ni king'iyo in terms of gik motimo Kisumu County. Inyalo keto lweti ni otim gima kare koso tim machielo matimo bogebo mar migosi Ken Obura, Fred Outa senator kachiel kod Onyango Loto kod migosi Ken Obura. Akowe kala usori binano ka kod Jack Nyanongo ma former governor. Binano ka gima injili magilando nitiere kod wende koso gik manyongo timo binano ka gin gik inyalo keto lwedo. Ingeni ano kadwa bedo referee mar team ja gi team ni. Yes. Nikech anadwaro kom mar women rep. To the principal matema wacho kani komi ng'ato time to nyalo achieve objectives ne kata plan mage development plan mano set ne the county. Omiya wacho kama ni apparently it happens in the same team mane owuok Ranguma. Yes. But perhaps Ranguma didn't make chance. Nikech I belong to the school of thought madano mi ng'ato kama constitution wacho ni 2 terms. Yes, two terms. Unless ni something dramatic or dingore makoro jopiny wacho ni
but ok wanyal miyo full term. Gavana Nyang' Nyong'o wacho ni otiyo maber makaber to mondo mayude time moro machielo kendo mar mondo ochop dwach wacho ni projects moko dongo ma ok nyal we mondo mi tim nyadichiel kendo wacho ni kapo ni katiba wacho ni 2 terms to be 2 terms as to bende kapo ni 1 term mondo bedi kod 1 term okelo penjo moro ni kimako kom mar woman rep ibro weyo gi 1 term kosebe nyadwaro moro kendo hold that thought live chenro mari mar kuku mar wache Mheshimiwa Grace Akumu yena mondo bia penji gige kuma inuwon idwa timo ne piny Luo kata ne Kisumu County kapok obiro ni to kiyude mama inyalo gi tam achiel koso inyalo ngere ni michaki dogi dware tam moro kendo on yes okay yes okay Komar woman rep opogore gi Komar governor. Yes. Komar governor is there to last for as long as yani awach gi dholuo. Komar governor opogore gi mar mine nikech mar governor en biro beta nyaka en nyaka chieng' katiba wano loki yes to mar mine to nomiwa higni 20 kende tiende ni kadwa chung' tam 2 tadwa dino ne dhako moro machielo kata mama moro machielo wawache ni ang'o dhako rep yes koro okada her mondo adine dhako rep machielo Yes. nikech maro ni tam higni 20 ma katiba nowacho ni bang' higni 20 no go tha kamano kama tiang' ok nyal tero amendment. yes Nomiwago higni 20 go mine 4 kende e county ka county manyalo yudo training, idhi los network, idhi bed gi resources ma koro inyalo chung' godo gi joma chuo i compete. Ilarigo. yes To nong'eyo kopogore gi mar governor. En nitie e katiba kanyo onge gima wachi ni ang'owa ni bang' higni 30 kata 20 orumo. En ok orumo mana ka katiba rumo. Ochenj katiba koro wan gi katiba manyien. yes Omiyo an agoyo kamano ne mama Rosa Buyu ni oluwo chikno maber. Ok nondike piny ni koro isome, but kisebedo kikedo ne joma mine mondo bedie leadership mare kata telo mar siasa ni titimo gima mama Rosa Buyu timono nikech iweyo koro iseloso isebuild your network koro inyalo dhi campaign kendo dhi chung' kero ng'ama dichuo. yes An bende ka Nyasaye okonya moyiera tatieko higni 5 koro asiro dhako mogik e komni kendo abiro siro actively yes mondo oyudi kata koro komni rumo kamano. Yes. Koro bedo mine 4 mama Rose Nyamunga, mama Rosa Buyu, ka Nyasaye oyie mama Grace Akumu, to gi ka Nyasaye oyie mama chielo cha kato koro komni odhi kamano. yes An ang'o ma daher time komni yes maduong' momiyo ang'o midwa kete gundi ng'ama nene Nyakach, Kisembe, Kisumu Central, Kisumu West, Nyando, Muroni koni oyo mama Grace Akumu moromo kamano moloyo tik mokwongo en tiyo gi gima nitie tayari. Mokwongo tik kila miyo kata youth nikech youth boyeno matiyo godo e komni miyo nitiere gi land momiyo komni iluongo ni dhako rep no kata women rep or woman rep. In gi lowo ma jaodi ungo gi jaodi ka kata jaodi oweni kata kwaru nomiyo kaw mana matin kata nus kende kata akwata tadwa timo kodi gima iluongo ni agribusiness o pur mar ohala. Pur mar ohala ni emosemiyo jo obedo gi maendeleo kabisa. Kawuono Kisumu ka chiemo okoromowa. Obede kitungu wagolo Tanganyika Tanzania, nyanya wagolo Uganda, yes mananas gi olembe gi wagolo Uganda, gik mang'eny, gwen, tong' ineno. To ka in gi land ni matin, koro an abiro mana kelo gima nikech komni en gi budget matin. yes Koro network ma abuild kan kanyo no, network ni ayudo godo wafadhili moko kata donors moko mondo meda pesa mondo akel godo pipes mang'eny, water pumps, so gitandarua cha marachar cha mondo gimipidho ka an stitch na kaka jatelo odhi obed manyo ni chiro. koro yie mondo mikwane gi director mar Anyisa Don Heka 4 to nyaka watieki so wach mar pur idhi ber Kisumu County erokamano. idhi ber yes Machielo en joma mine ma widows. Iwacho ni ka kodho chuoyi king'e ni kodho ni lit machalo nade. Chon nawinja to koro bang' to jaoda koro ang'e ni kodho ni chuoji machalo nade.
Nyasaye oket chuny joma jogi osedhigo duto. Mine gi chandore. Ma an kanadhi kama iluongo ni St. Monica Nyakach. Yes. Kama widows bire ikonye widows. Kane giluonga mondo adhi aus herana kanyo, nayuak. Nok ang'e ni kar dichuo moro bodong' e Nyakach. Matindo, mediere ka, madongo, ne ging'eny ma notamo wang'a. Mawacho ni nyaka tim gimoro ne jogi ka Nyasaye nokonya mayud telo. To koro ne lit na bende ni ng'eny telo mar siasa ni otele gi joma chuo. To koro gik machando mine ok gikete mstari ma mbele. Momiyo gik matindo tindo masetimo negi, giwacho ni mama, ito koro in mana president mar widows. Ema kata ine telo kata ionge telo, kech ing'e chandruok wani kata kapod jaduong' nitie. An daher mondo kaka mag ohala gi. Kendo sabedo kakonyo gi ma jok ma akwayo ni jok ma miyo ohendni nafas mar timo ohendni gi go giwe gore piny. Kech miyo koro ginyalo dak maber, mok gi wake chumbi, sukari madina kwa. Yani koro ginyalo timo gige gi kendgi. To kane ane lojni, to emo biro gi budget, to gi network na cha. Koro atiyo gi maleyo makare. Mondo kik giyuagi kama mon liete yuake, da chiliel ka yuak ni to mai hawi. Nikech en tong wang' Nyasaye. Nyasaye wacho e buk mo mane ang'owa, piny gi polo biro kadho, to wach ne ok kal. Wacho ni chiliel e tong wang'e moneno go. Omiyo jotendwa gi nyaka ng'e ni ka ginyono tie mond liete, ok gimigi gima owinjore mondo gidag makare, piny ok nyal bedo gi hawi. Kopogore koda gi maili, ang'o kendo ma ng'ato nyalo wacho ni dhi bet e gul mari? Machielo en mako bad youth mondo aendelea gi gima an Mama Rosa Bwino timo maber na training. Kato ka iseyudo training e trade midwaro no, to chako omi gimichako go. Yes. Mano ber gima dakwa duto maber nyaka ipuoye. Mano ne ber na kendo pod ber na nyaka sani nikech kata an en e agenda na seche te kachung'. Mondo amigi training nikech iyudo ka ng'ato we school kata gi class 8 kata form 2 kata form 1 kata kotimo penj ma form 4 cha. Samoro bozo nya class kata 4 kende. To gimitimo mar lwedo ni to ng'eyo. Yes. To ka en kwa mfano en tweng'o. Ke joma tweng'o ahinya gibedo koso mang'eny ahinya. Yes. To gitweng'o kendo gibedo da gin kama ber. Kitere training. Yes. Kata mar loso wichno, kata mar timo gima dwa timo no, kae timiye gima ochako go cha. Ka en saloon, Yes. to gik mitimo go saloon. Ka en tweng'o to jaran. Dong iting'o gi malo to magi youth ng'eny gi. Nye kamera ne tier los kod rawera jaduong' moti miyo kaachiel kod jite mantiere Kisumu County. 1 minute mheshimiwa kawatieko. Akawo thuolo ni mondo akwa oganda mar Kisumu County. Bed jaduong' ibed ng'ata mose oa higa mar 18. Yie mondo Azimio la umoja ni wariwre kanyakla mondo jaduong' Raila kawuono odhi obednwa 5th president mar Kenya. Kech parogi king'iyo sera ne maber gine iye kanyo mondo wadhi wayud yot mar amalo. Nikech ka Nyasaye oyiera kadi ayuakne ni mon liete dwaro kama, youth dwaro kama, ok onyal dagi. Apani kusewinjo wuoyone kata wechene ostiro gigi. Koro adi bedo jatim ndache e Kisumu County, na Kisumu County Women Rep, man legislate gigi, kado chigi e bunge. Asante sana wachope giko mar chenro mari mar kuku mar wach tichwa maduong' ahinya kaka jofwambo en mondo mwakel jotendwa gigo kod mbaka asto ibedo koda gi thuolo mar yango ne to inyalo miyo gi kura mari koso kinyalo miyo gi winjo sera magi winjo gik mochung'ne gi winjo kaka udwaro mondo miyo lok Kisumu County kobedo miyo nero kaka umane kama dwaro mana tama achiel kende yiero ka idhi miye kura kata idhi miye awe lweti erokamano ahinya ne senior producer mar Zeru Babelo Diwuor mantiere kamera mar 2 gi mar 1 kaachiel kod neno ni program dhi kare. Asante sana kaachiel kod office nero mar Mama Grace Akumu kuom yie mar mondo michielo ni odhi kare. Ni bende erokamano mheshimiwa kuom loso thuolo mare mondo migo kodwa mbako. Chako doga time chieng' machielo nyinga en Haron Otieno. Erokamano. Yes, I'm going. God bless you.
home and abroad. It's not me. The night seems to fade, but the moon dreams of brighter days. Highest grades we blaze. Oh, baby, baby, it's a wide world. Start to get by, just look on and smile. Lando mosemani lerana anatengo kinyingine shela tamiongi mama asheyo himo sana utimu gudukana chiwanyo sirtama bweni ibiro seri ibiro temi ibiro dwari arwegi los kari dichwo yudote Kumechana Udavi no lengawa Ayuni tumechana Mina mabuhui mangongo Amina,